Machiegni kendo nyaka Ramogi gikone to migawo mar teko tieko chenro mar kawo pach jopiny e sub counties mabondo, Usigu kod Rarieda ewi gedo mar teko stima motis ni Niuklia Energy migeto ger e kaunti ma Siaya. Gino mabiro muonyo omenda maromo shillings bilion 500 kendo biro kawo lowo e kind eka 92 kod 120. Kane giloso sa chenro mar kawo pach jopiny e sub county mar Rarieda, moko kuom jopiny onyiso geno margi ni ponono apisas mag Niuklia oketo e tim yore mag rito alwora kod ngima dhano motelo ne dhi nyime gi chuogo kambino. Kaunti ma Siaya biro yudo kambi maduong' mabiro chuogo thuolo mag tije ahinya to ne rowere kendo bero chumi mar piny Kenya. Wayie kendo wagomba ni gini karen mna gimo onego bed ni chako ger nyoro makoleo ni to onego bed abeda ni kiny gokinyi tichako gid ka. Kokalo kuom puonj momiwa wan gadier ni gini dhi kelonwa ber mang'eny. Ng'enywa kani kae gin jopur. To pur kae kobiro to ji mang'eny dhi bedo ni gin gi yore mag yuto gi mapile pile. Kanyo wawuotho kuonde beaches go te wayudo kaka jopiny mokwongo onge sitima. Kendo wayudo ni kata sitima mosebedo ka itiyogo everywhere ok reach the beaches. Beaches te kata mowuothe go te onge manegi the cooling plants. Rech kethore kendo jopiny owacho matek kaka gisando nikech sitima onge. Kone wagombo mondo mi capacity sitima mar Kenya ka mondo medre mondo mi fishing technology and fishing programs odhi mbele ki mak gide ki kethre. Jopiny oyie kendo girwako makwamo mabe walemo mondo gino bika. Kuonde aboro gite nwadho baka kuonde moro achiel gik moro achiel ni alternative. Koro kwa mabe wata walemo kendo go chongwa piny ni gino obiro wadwaro maka.